Obila moro mar Majoni ochielo gi magina ma onego miyo moro ma japuonj mawachore ni jaherane kaachiel kod nyathine ma nyako ka en bende ochielore gi magina ma otho e sub county ma Lamu West. Masira ma kamano otimore kogwen ma kawuono e kar saa 11:30 oweyo jirende kod buok ka giwacho ni ne giwinjo muoch magina ding'wen kama bang'e ne giluongo obila mane ochopo kendo yudo ringre adek koriere piny e odno. Japuonjno ma oyangore ni Sheila Mukoya ne ogo magina diriyo. Nyare ogo gi lisasi achiel ka obilano to nogore magina achiel. Jirende miyono wacho ni obilano ne nikod ng'iyo mar osiep kod miyono ka odiochieng' manyoro ne gibedo kod gwandruok kapok nek owuokie. Ringregi oter e kar kano ringre Mpeketoni ka nonro osechak e wi tim makamano. Kubwa sana wakatushutua. Tulipoamka na majirani kuitana itana, kumbe ni jirani yetu mmoja hapo wameuliwa na askari, na ameuliwa yeye na mtoto wake, na askari mwenyewe akajiua. Ni tukio la kusikitisha sana kwa mtaa wetu.